Skunde mag nyithindo man kod ng'ol mopogore opogore kaka mar fuonde kod obwongo gin achiel kuom skundego morwako maber lai manyien mar somo mar 2-6-6-3. Mae nikech moko kuom nyithindo man gi ng'ol nigi mich mopogore opogore manyalo konyogi e ngimagi ma mbele. Lai manyien mar somo en laino mabiro konyo ting'o malo mich ma nyithindo nigodo kaka mag pur, goro, tweng'o, goyo randa, kod mamoko. Japuonj maduong' mar skund sekondar mar Joyland e Kisumu County, Migosi Raphael Aura, wacho ni lai manyien mar somo koro biro konyo ahinya nyithindo man gi ng'ol to nigi mich, nikech koro michgi ibiro fweny kapod gitindo tikonyogi ting'o malo michno e yo makare. An iluonga ni Raphael Aura, I'm the principal mar Joyland Special Secondary School kama wantie sani. Joyland Special Secondary School en school ma specifically for nyithindo man gi physical challenge, but as a result of yakalure gi lokruok ma koro biro education system, so far we are happy, wamor nikech waneno ka nitie yore mang'eny monyalo konyo kabisa nyithindo man gi ng'ol. Nyithindo man gi ng'ol gi moko nitiere makalure gi ng'ol margi to subjects ma purely academic samoro ok yud grade maber, tinwa ka moko nitiere gi talents, to anwa ka lokruok manyien mabiro e curriculum mabiro sani ni nitie a lot of emphasis in developing talents. Koro waneno ka in that line yudo ka wan gi nyithindo moko samoro academically ok onyalo yudo grade maber ahinya, inwa ka en talent kata music, onyalo wer maber. Moro nitiere inwa ka en gi talents ma onyalo kata mana goro maber, fine art. Moko inwa ka en ober mane kata e gik moko miloso machalo kata gik mitedo, onyalo tedo kata kek, onyalo tedo kata mana moko dok kinwa ka samo timo subjects moluwore gi kuma ene gi interest no, tinwa ka sano to kuro kendo mor gi school to kendo biro timo maber minwa mana kotimo maber. Koro waneno ka lokruok mabiro gi gin gi a lot of benefits. The challenge may just be implementation. Samoro so far the idea ber, koro kuponi gidhi tim gik ma iwacho kaka dwarore, to waneno kodhi konyo nyithindo mang'eny man gi ng'ol mamoko sani. Samoro inyano ka ningeche ng'ol neno miyo ok onyalo yudo grade maber, kata koro gima onyalo timo onge, ningeche moro bende physically and weak ma gima itimo gi ngufu be ok onyal timo, to ka academically be grade bo yudo mapiny. Ka koro talent ne ma samoro Nyasaye omiye ne ok obedo developed, nwa ka moko koro bedo gina jok ma koro siko kategemea kony nwa kuonde joma moko, to ka talents gi ne obedo developed to ginyalo dhi maber. Moko ni special sports, koro I hope ni magi biro bedo developed. Nomedo kowacho ni moko kuom jopuonj e skundno ne odhi e tiegruok mar lai manyien mar somo, wach maber ahinya nikech koro ging'eyo kaka onego gikony nyithindo man gi ng'ol e yo makare. The thing ma miyo wan positive ni the special schools, nyithindo ma special gi case gi bedo considered sama nyocha itimo review ma igolo paro kuond mopogore opogore gi professional wataalamu mag education. One ka jo special needs, jopuonj ma jo special were also involved, makata from our school, from Joyland. Chiel kuom jopuonj maber e puonjo ne en achiel kuom jok manyocha ne bende no participate
panel mar chiwo paro mondo mi lokruok mikelo gi nyalo include nyaka nyithindo mong'ol giendi. Koro mano miyo wa feel ni one included. Koro we own it, we are part of it, and we believe ni ka odhi otim paro manyien mabiro gi kodhi oti kodgi gi chenro moket motimore maber to ober odhi konyo ng'eny nyithindo. Japuonj mar Lutheran ma en skund nyithindo man gi ng'ol mar obwongo bende nosiro wachno kowacho ni lai manyien mar somo dhi maber gi lai gi mar somo ma gisebedo ka gitiyo godo. Erokamano kuom penjono. Anyalo wacho ni nyaka nye sirikandwa kel new curriculum. Wan wasebedo kalore gi gik mwatime skul. The new curriculum mawuoyo foundation stage ong'iyo areas ma itimo gik mitimo gi lwedo. To wan kaka skul wan kuro benefit wa mokalo nikech nyithindwa kwang'iyo kiwango margi gik mitimo gi lwedo konyogi moloyo somo mar ndiko e buk. Koro wan to favor wa anyalo wacho ni odok korwa kendo nyithindwa biro benefit moloyo kabisa. Lutheran en skund nyithindogo man gi ng'ol mar obwongo ma ipuonjo yorego ma ginyalo dak godo maber pile ka pile. Kata bed ni nyithindogo nigi ng'ol mar obwongo, jopuonjegi koro osepuonjogi maber ahinya ma ginyalo tiyo gi kompyuta, ginyalo tweng'o, ginyalo goyo randa, timo tije mamoko. Well done. Wow. Beautiful. Then we'll enter our key. Enter. Leonard. So find the enter in the space. Koro kalure gi nyithindo ma wan godo, curriculum opogore gi mane skunde ma nyithindo ma wigi beyo kata kaka samoro wanyalo luongo normal schools. Wan gi curriculum tieng' didek, wan gi academic to gi vocational. Koro social curriculum kama wan gi nyithindo ma samoro ikelonwa kae ka okia kata kaka imoso ji. Koro social curriculum ni konyogi nikech kaka ginyalo relate gi ji, kaka ginyalo dak gi ji in the society, kaka ginyalo moso ng'ato kata ka ng'ato luongi tiwuoyo go nade. Mar ariyo wan gi academic curriculum mwapuonjo go basic literacy. Inyalo puonj gi somo, inyalo puonj gi ndiko to gi kwano matin kalure gi kama wigi ochope. To gi mar adek wan gi vocational. Vocational kae ma koro ting'o gik mitimo gi lwedo mane japuonj wadwa owacho ka. Koro kae wan wapogo gi tieng' ding'wen. Wan gi carpentry work, wan gi agriculture, wan gi needlework to gi home management. Koro nyithindo gi nitie class miketo gi e mokwongo, iluongo ni pre-vocational class. Koro kae kwaseketo gi to identify talent mar ng'ato ka ng'ato. Wa observe gi, wang'iyo gi kata for some 3 years kamae. To wang'iyo ni ng'ani nyalo bet maber yang'o. To wa place gi according to their ability. Gi kama ng'ato nyalo time maber. Teche yudo ni kikawo nyathi mong'e ma nigi interest e carpentry titere kanyi puonje go randa. Bang'e koro nyalo konye in future kata ka gi graduate, wabedo ga gi graduation. Koro giwuok to gidhi tiyo oko. Lai mar somo ma itiyo godo e skul mar Lutheran koro osekonyo bero ngima nyithindogo mantie kod ng'ol mar obwongo nikech bang' tieko skul, nyithindogo koro nyalo manyo tije kaluwore gi mich ma ng'ato ni godo. Mak mana ni moko kuom jogo mandiko nyithindogo tich ohero tiyo kodgi marach, kendo japuonj mar Lutheran kwayo oganda mondo koro kik sand nyithindogi kuonde tich. Anya wacho ni nyithindwa gi ka gisetieko magiaka, our assessment wacho ni koro gin fit to work in the community.
to jo community to kang'iyo gi to neno mana ka gin nyithindo ma pod wigi richo, tiende ni gikia pogo nyathi ma wiye rach to gi nyathi man gi ng'ol mar wich to gi nyathi matuo, gikia pogo. Koro kae wadwaro sensitization kabisa ne jo community mondo gikonywa identify nyithindo gi maber. Nikech nyithindo gi mosepuonj tich to ng'eya tich monyalo tiyo maber moluw instructions kaka imiye. Koro problem ni jo community ma wan go ok ong'eyo pogo nyithindo gi, koro tich mondo giyud tich e kor gweng' bedo negi matek nikech ji ok ong'e kaka nyalo tiyo kodgi. Mar ariyo, jok moko bende kawo gi to ok dwa chulogi, orgi underpay gi, orde bang'e to giduogo gi misuse gi, mano nitie. Wan gi nyithindo moko kata e town kae ouso ne ng'ato pi the whole day kaka Kisumu lietni, omiye a lot of money to ng'ani dwa end up idwa miye 50 shillings the whole day. Ma is misusing a child. Koro wadwaro ni mondo sirikal okonywa kik gibed misuse. At the same time, wayudo ni sani piny osedongo modhi malo, gik ma itiyogo are mostly machine digital things. Koro ji are deviating from manual work to digital work. Iyudo kata ni jo office dwani mondo luok office gi machine maluoko dier ot. Ng'ato dwaro kata ni mondo bet gi machine mabeto lum. Mago samoro bedo problem na nyithindo mondo operate. Koro maybe mago are challenges ma onge kaka wanyalo timo. But kaka piny medo dongo wabiro medo ng'eyo, wene wadwa ni bomed matin. Kata bed ni skundego orwako maber lai manyien mar somo, Mr. Aura wacho ni gin gi achiedh na jopuonj, kuonde nindo ma ok rom jopuonjre te, kuonde wuoth ma ok ber tiyogo gi nyithindo man gi wheelchair ndalo ma koth chwe e kind mamoko. Mwadware support wasebedo ka watemo tudore gi the past CDF committees and even the county governments, but we hope sani and one we have been given promises ni wabiro temo yore ma onego wayud kony, lakini skund kama wantie ni en a bit low lying, en gi piny. Koro nwanga ka koth ochwe to kochakore achaka ka nyaka yo Kondele nyaka Russian quarters Kibuye market nyaka Akaloleni, kidhi beyond Brilliant kaya chande to around Arena trenches moko ne block to no yawgi to chik pigo direction mwalo koni okomigi a particular safe place ma pigego dhiye. Koro ka koth ochwe to compound wani ka en koth maduong' to kata koth ok ochwe koni tipo apaka pi moa malo kucho sepong'o compound ma compound olokore nam. Koro drainage no achiel kuom gik mathagowa kabisa nengeche wabed affected so much fast gi pi moa oko. Ne wasetemo kaka wanyalo kaka school mwakunyo trench moluoro school kaendi mondo mi rehabilitate the compound, but eno nyalo mana konyo matin. Pi moa malo kucho ka koth ochwe maduong' to pong'o kanyo ma gimuom trench to maidnwa kan compound ni koro lokore mana nam. To nengeche wan sama koro the compound obedo flooded to kaka giwuothi onge en problem kabisa. Koro kanye kama one of the areas mwadware support kabisa. Kuro biro internet kuro wadwaro kama drainage channels around en gima dware ni ka the local leadership nyalo konyo to gibed well opened and well designed ma okuro direct surface runoff water in school. Kato mar ariyo dware kendo gini pod ok skundwa pod ok en skul motegno ahinya resources chairs kata kamano man gi ng'ol to nigi difficulty e wuoth to nego yore gi bed yore ma permanent pavements moket slabs kata mogo gi lam maka nyithindo wuothe to kata piny ng'ich koth ochwe to kata ng'at man gi crutch ochwo crutch piny to ok moki chuodho. Koro wuothe compound ni ka koth ochwe en shida kabisa ne nyithindo mong'ol gi nengeche pod waonge gi
pavement moromo e compound ka. Japuonj ma Lutheran bende nogolo ywak margi mag gigo magikoso e skundno mamiyo giyudo pek e puonjo. Ibango ka sama gibiro, gimomiyo pogruok bedo after ka gisebedo ka. Yani dala ibango ka gibedo abandoned. Ng'ato ka otwe e ot. Koro ok obedo exposed kata nonyalo interact gi ji kendo ok onyal timo gimoro. To wan ka gidonjo to wawe gi free. O explore gimoro amora. Onyalo interact gi jowar kaka nowacho ni wan gi curriculum social mang'eny. Ipuonje kaka onyalo dhi e choo, ipuonje kaka onyalo siemo, ipuonje kaka onyalo rwakore, mago gik mapuonjo kate. Koro ibango ka change biro peyo nikech gigi imiye thuolo mondo o practice by giwegi wuon giwegi kendgi kendo konyogi. To dala to janyuol migi luoro moro. Iluongo ne kisungu wacho ne en gi stigma. Koro ok odwa ni ng'ato ng'e ni en gi nyathi ma migi ng'ol. Koro mano momiyo ka gisebedo ka to lokruok bedo maduong'. To gimachielo ma nyawadwa wacho kuom after school manyalo medo, anyalo wacho mane gates wa wayawo mondo jok mamiyo kumadwa ng'eyo ni to nyithindo gitimo ang'o. Wa welcome gi. Giving. Kineno gi wang'i tibiro yie ni karo nyalo timo adier. To mano kelo lokruok, perception change. Negative perception is a biggest and problem maduong' oko kaka nyawadwa wacho. Ji buonogi, dholuo maber ni ji buonogi nikech ok oneno nyalo timo. Gikwayo piny owacho kaachiel kod jotelo mag gwengego mondo otem omednegi gigo makonyogi e puonjo, to ahinya japuonj maduong' mar Joyland kwayo piny owacho mondo oket zebra crossing kata bumps e ndara nikech thoth jopuonjre yudo pek e ng'ado ndara. Kaendi nikech skundwa sani is by the highway. One, nitiere advantages kendo nitiere yo gima ber mwa neno kuom bet ni wan machiegni ka, to bende nitiere kama okelo nwago pek. Ber mantiere e sani nyaka nyocha ne yaw highway ni, koro miyo bet mayot kata ka nyithindo mabiro e skul ka to gibiro bira ma gilore do skul. Koro ka gi nyithindo mamoko wa mabor, koro kama gilore ni machiegni. Mar ariyo, kane oselos ndara ni to koro nitie street lines. Koro mano bochako improve security ma koro kata ka gotieno chon ne wan warere kabisa seche moko nwabedo gi problem mar sani wan ka bedo street lights dhoge ni ka endi nyaka koa flyover kucho nyaka malo ka okonyo duoko insecurity chien. To kama dewa obede gi kwayo ningeche ok wanyal koni dar yo kata dar school, to kama dewa bede kwa ni kaa onego ket nwa e gine enda e highway ka onego kete zebra crossing and bumps on this kia flyover and bumps kia direction mar Kondele koni kami idonjo mupimore gi gate ka mondo mi to kendo ket kanyo ka ber to zebra crossing nikech shida ma wantiere kanyo highway ni en highway ma odich kabisa, geche kale 24 hours. Samoro nwa ka ng'ato ma ong'ol kata nyathi mong'ol dwa cross ndara ka mondo donje school kata mondo mi odhi kocha chande, onyalo chung' e dho ndara kara mar dakika 30 kapok oyudo thuolo mondo mi o cross nikech onge bumps, mtokni kalo ka ringo kabisa, kendo onge bumps to kendo onge zebra crossing. Koro nwanga ka geche ok slow down. Koro mano miyo mondo mi ng'at mong'ol ma dwa cross kadhi kocha kata kabiro ka nyano kochung' e dho ndara mar seche mang'eny kabisa, but otherwise bet ndara ni ka to sekonyo. Jopuonjego bende kwayo jonyuol man gi nyithindo man kod ng'ol mondo oyie oter nyithindgi e skunde mag nyithindo modak gi ng'ol mopogore opogore mondo giyud puonj maber kaka nyithindo moko. Daher wacho ni nyithindwa gi nikech
kaluwore curriculum watimo kodgi marwa en wendi based vocational kaka ne nyawadwa cha wacho ni wachako kod academic and then social kaeto wadhi nyaka vocational kae tika kwa wachako kod pre-vocational kama wasome ni nyathi ohero timo ang'o gi lwete. Vocational en tich ma nyathi timo kod lwete. Wan gi areas ang'wen ma wakava kod nyithindwa gi. Wan gi agriculture, wan gi carpentry, wan gi tailoring, to wan gi home management. Koro e pre-vocational class, ma en class mokwongo, ema wafwenyo ni nyathini ohero gige mag agriculture, kata ohero gige mag carpentry, kata ohero tich mar home management, kata ohero tich mar tweng'o. Ka wasefwenyo ni nyathini ohero gini, to koro kachopo higa ma mbele kata bang' higni 2 to watere class ma luwore gi kama interest ne nitie. Kama nose nyisowa ni ohero. Kohero agriculture wabotere class mar agriculture. Kohero tweng'o wabotere class mar tweng'o. Kohero tedo kata luoko watere class mar tedo kata luoko. Kohero carpentry watere class mar goranda. Ka wasetere kae, japuonj ni kama tiege kendo classes gi te ti jopuonje ma ong'eyo gigi te ma puonjogi. Kochopo ni nyathi onego bed ni wuok e skul, watimo negi gimoro ni attachment. Attachment waorogi dala kuma ne giaye. Ka ng'ato en jaseme tiyore back in seme, janyuol wanyiso janyuol chon mondo many ng'ama ong'e goranda e kor gweng', ma ka watero nyathini dala for 3 months to puonjo nyathini bet kae gi training ni kaka goranda for 3 months. Ka en ng'ama pidho gwen to dhi puonjo nyathini kaka pidho gwen, mana agriculture. Ka en ng'ama tweng'o wadhi attach nyathini ir ng'ama tweng'o for 3 months. During 3 months ni jopuonje follow up, wadhi bang' nyithindogi kendo wapenjo jok ma wamiyo nyithindogi to ineno ko biro tich gokinyi, ineno ko o follow instructions, ineno ka otimo gi kaka iwachone. Mago te wang'yo nikech magi gi areas ma wadwani mondo nyithindogi ong'e. Bang' mano gibiro duogo back to school for 3 months. Sama giduogo back to school ni wa evaluate gi kendo kaluwore kaka ne wayudo feedback kuom joma ne wamiyo gi ka. Ka wase evaluate gi kendo to koro wawacho ni mae oromo mondo odhi koro out in the world, mae pod nyalo dong'. Koro moromo gi wabiro graduate gi. Ka wase graduate gi gidok dala. Ka gidok dala seche gi wase train nyaka parents ni ka nyathini odhi graduate, to kose graduate moduogo many ne jagoranda moro mondo bed kode mondo ang' kotiyo to chule. Many ng'at manyalo konyo, onyalo konyo pidho gwen, ma ka wang' otiyo to chule. Many ng'ama tiyo to chule. Koro bang' school wadwaro ni nyithindogi mondo bed employed. To ka janyuol nyalo to nyalo yawo ne nyathi workshop mondo nyathi ochak tich. Program moro mane wayudo jok moko ne konyowa miyogi startup kits tools, kama oting'o gik ma nyathi dhi and applies, gik machalo kamago, gige tedo karaya mar mandas kata mana salad gang'o, gwen kata par ma nyathi chako godo tich. Ne wan gi program ainano, to sani to koro onge. To wa encourage jonyuol ni mondo ka ber to konyalo yudo ne nyathi workshop, mano nyalo bedo maber, to o attach gi ng'at makonye. Koro bang' school wan ga gi adiri ni nyithindwa gi moyudo tiegruok maber konyorega. Wasebet ka wafollow gi up to kim waseyudo ka are doing very well. Gibedo nyaka bread gin makoro gikawo kar jonyuol, gikonyo jonyuol ka jonyuol oseol. Makata wan gi parents moko mosemanyo moyudo monyisowa ni nyathini okonye mogero ne ot, nyathini okonye makoro jowadgi moko dhi school. Koro bang' school nitie kaka nyithindwa gi moko dhi maber, to ok dwa wach ni gin te, but moko. Ma en achiel kuom kitamba ma olos gi nyithindogi mane skul ng'ol mar Lutheran. Omiyo en andonga kuom in janyuol ma ikano nyathini man gi ng'ol mar obwongo e ot. Onego ong'e ni ng'ol ok en ohinga. Koro kaka janyuol onego iwuog oko ayanga mondo ikel nyathini e skul, nikech embe onyalo loso gima ber machalo kama. Ka report ne Lolwe TV, an Joyce Oduor.